Erokamano nyakwara Mogi kuom miyowa kinde mari ka wan bende waikore makare gi weche manyien mag migago achiel kachiel kowuok e Ramogi TV kama oikoni weche motudore gi tho mar Albert Ojwang kaachiel bende gi weche mamoko mag nindo mar jadolo Gilbert Deya e kind mamoko. Magi to gi mamoko machiegni to mokwongo thuond weche. If there were any shots that were fired, then those were from the rubber bullets, not the live bullets. Obila ma pachoka medo yudo seyo kuom tiyo gi teko mathoth kuom jopiny ka okinde mag obila mitudo gigo jopiny magina wacho ni obila go ok gina chije. Wote wajibike juu, hata hao wako na watoto na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu. Familia mar rawera mano chiel gi magina e chuny boma ma Nairobi oyango ni rawera no ngima kendo dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta. Kuonde thieth e kaunti ma Homa Bay yuago nok mar remo mamono gi konyo jotuo e yo makare ka gijiwo jopiny mondo kony e chiwo remo. Nyakwara Mogi gi thuolo mar oro ote machok motudore gi weche manyien mag migago e laini maro mar ote machok ma en 36000 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Okinde mag obila ariyo Masinde Baraza kod Duncan Kiprono mitudo gi chielo gi magina kendo hinyo ja ohala Boniface Mwangi e kinde ng'anyo manyoro okwedo weche maliekore e mbui ni obila go gina chije kendo ni gin ema gichielo Boniface gi magina. Kane gitwa gi jofwambo e tesend obila ma Capitol Hill kama obila go ogeng'negie okindego kotelnegi kod Felix Keaton owacho ni obila go ne ok omi magina ma aching' kata live bullets kendo ni obila duto ne tiyo gi lisasi mag raba e kinde mag ng'anyo makamano. Gidwaro nokwach kich kod duol mochung'ne nono tije bad migawo mar obila IPOA mondo tim nonro kendo oyud ler ewi masira makamano maler ma ok ni ibiwo weche kuom obila go. And they recorded statements with the DCI Homicide Division, whereby they recorded statements under inquiry. And they were booked here at Capitol Hill Police Station. We are not saying that our client was involved, but all police officers who were guarding the demonstrators, they had shotguns and rubber bullets. So if there were any shots that were fired, then those were from the rubber bullets, not the live bullets. The investigations that are being carried out by the DCI and the IPOA, the same is not sufficient at this juncture, and that is why our clients will be arraigned in court today, this morning, so that we deal with the issue of custodial. But the issue of whether our clients were involved, our positions are that our clients are innocent, they were not involved in any way, and we will be able to prove that in a court of law. We must investigate the identity of these people so that even as they are being arraigned before the courts, we must ensure that these are the correct accused people, or rather the persons of interest, because the identity in itself is what we are challenging. Jodolo ma kanisa magadwen e kaunti ma Nyamira ogodho gi piny ka gikwedo ndhicho kod nek mar jo-Kenya mawachore ni timo gapisa mag obila. Ka giloso e nyasi mar Yawayanga kanisa mar Eramba SDA mantiere North Mogirango e kaunti ma Nyamira, jodolo go nokwayo jatend piny ni mondo mi okaw ne obila go manego jo-Kenya ondamo mager mar chik ni mar gin emowinjore gichiw arita ne jo-Kenya. Kotelnegi kod jakom kanisa mar SDA bade ma Nyamira William Ongaga, jodolo go bende nokwayo jo-Kenya ni mondo nya kwe kata e seche magibago ng'anyo mamuol ka gimanyo ratiro margi. Bende gikwayo ni mondo mi oru nonro mar yango jok manochiwo lwedo e nek ma japuonj Albert Ojwang mondo mi oyawnegi bura e doho. Kama viongozi wa kanisa hatuwezi tukafurahia mambo ambayo wakati mwingine tunaona ya mauaji kama la hili bunde kabisa la Ojwang, ambaye ni kijana tena mmoja tu katika familia. Ningependa tuwakumbushe viongozi wetu kuanzia rais na wengine ya kwamba ukipatiwa kazi ya uongozi, you are only a steward.
wewe unamwakilisha Mungu. Amekupatia viumbe wake mikononi mwako, uwachunge. Kwa hivyo rais ajue ya kwamba tunamuombea, let him rise up to the task, kuhakikisha ya kwamba amekomesha mambo ya abduction pamoja na mauaji, kuwe na amani. Ni vyema watu kusimama kwa ajili ya kuuliza serikali ili ipate kutoa haki kwa wale ambao wamedhulumiwa. Lakini tufanye hayo kwa njia ya amani. Kwa vile two wrongs will never make a right. Tunaomba amani, tunaomba usikilishano, tunaomba kusaidiana na kufanya kazi pamoja, na tukumbuke watu wote kwa ujumla katika taifa letu la Kenya. Gie thuolo ni wadhi achiel kachiel kama okinde mag Law Society of Kenya chiwo twak ewi weche mosebedo katimore e pacho ka motudore gi nek ma kinde ka kinde. Voice and platform as the Law Society of Kenya to raise concerns with these issues, be it not only at the local arena but in the international arena, so that we ensure members of the public get their day in court and also justice. We continue to watch brief. Some certain matters take longer, and that's why you see we keep pushing with not only IPOA, and that was even the aim of having an MOU, so that we can offer the support. Instead of just talking at them, we have even offered to work with them to ensure they facilitate and fast-track these processes. We've been coordinating with families, particularly those who feel they don't trust IPOA, that they come through LSK, and we stand with them as they give their statements and also seek ways that witness protection can be granted to them. And so to that extent, as LSK, will continue to offer all the support that we can. What are you going to do? Because the court order that all the officers managing the protesters must be identified. And the same way the order the protesters will not be firing and notify the victims. You look at the part of the protesters, they are already going to victims, they are just bribes and so on. But you need to know that they're doing weapons and the police, so many police, you and I work so many policies, just covered. What are you going to do with this police officers to make sure they don't shoot? Because it's not only the one who witnessed the guy you're having, but quite a number of them. Who are all covered. What are you doing? You want to say something? Honorable Justice Momuye Bahati issued orders that police officers are not supposed to cover their faces. That decision was circulated to the public. As a matter of fact, the leadership of the National Police Service and the Inspector General Police are aware that the court ordered that no police officer should come to the street covering their faces or using any means to cover their identity. The court also directed that they must identify themselves, indicate to the protesters or the people in the streets why they are arresting them. But what we saw yesterday and what we have been seeing throughout the demonstrations, the Inspector General Police has not given directions to his officers to ensure that they comply with the court orders. As the Law Society of Kenya, we intend to go back to court and institute contempt proceedings against the Inspector General Police, against the Cabinet Secretary, the Ministry of Interior, for deliberately violating decisions that have already been made by the court and for being in contempt of that decision. And so we are not going to let it lie as the Law Society of Kenya. We will ensure that we follow the proper channels through the court process to have them being declared to be in contempt of court. So with, yes. What are the mechanisms that are in place to hold police accountable for acts of brutality? Especially, let me give an example. Last year, I was still in school. I was reading first. A police officer thrown tear gas to a student for teacher. The student was called Trevor. When we started pursuing these student leaders, they said, IPOA gave a report that we have to submit the form that was used to capture that. And up to now, nothing has been done.
come and take your statements and pick whatever relevant evidence for them to prepare the case and submit the same before the Director of Public Prosecution. And if he feels that the evidence is not adequate, he should raise the same and give directions as to what needs to be done to ensure that that is more watertight. The challenge we're having with IPOA, as much as they're complaining that they have inadequate resources, is the question of how many even cases, irrespective of the challenges they're having, have they done to fruition or completion. And that is why, as the Law Society, we took that initiative to sign an MOU with them, to also work with them to support where they feel that they are challenged, but secondly also to hold them accountable, that we're able to push and insist we want feedback and follow-ups on the cases that they're handling. Because I agree with you that IPOA has been very slow and sluggish in terms of actually doing much. Even if you see the report that was handed over by the previous commission, it was, I would say, a very unimpressive report that was issued with regards to what actually the IPOA had done. And that's why we are not relenting in the pressure on IPOA, because there are several cases from last year that have not been investigated to fruition. Even now, we continue to raise the lapses that we see in terms of the investigation, the people they are not calling, the people they are not reaching out to investigate the case of Albert. We are yet to see the statement that they have issued with regards to the killings yesterday. We have just gotten a statement from the IG of police saying that he's been arrested. But in terms of IPOA saying they have since come in, they have followed up, they have even the extent of trying to meet the persons that were around and even getting information or evidence or seeking for those who recorded the same, nothing has still been done. And so those are areas that we will continue to raise and challenge them, because I agree with you, IPOA has really failed Kenyans in terms of the work that they ought to be doing. Last with regard to, you said you will pursue the court order to be enforced by the police covering the cases. Yeah. Meanwhile, what's your advice to the public, the protesters? How to say, can you take this police who are coming as a goons, or what's your advice? You know, if you're not dressed in police uniform and you have not identified yourself, you cannot be a police officer. We expect officers, the police officers, to be fully dressed and to be able to identify themselves, because we've had situations of people even buying uniforms and feigning to be police officers. So my plea to members of the public is protect yourself, go live if you must, take photos, record, because without that we wouldn't have captured the untimely death of the hawker that was photoed, as well as the many other deaths and the injuries that we have seen from the different photos that we are collating. We wouldn't have seen the goons that were working hand in hand with the police if not for these members of the public. Say the internet never forgets, and so ensure that you go live, protect yourself, work in groups, and our hotlines are there and available. Reach out, call, so that the first important person is you and your life, and then we will continue to crack down on those who refuse to obey court orders. Wuon rawera manyo bila ochielo gi Magina Nyoro e chuny boma ma Nairobi oyango ni wuode moyangi kaka Boniface Mwangi Kariuki ngima kendo medo yudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta. Wuon mare oyango ni wuode ma jahigni 22 en ja ohand Swekra ka Nyoro nouso abuog rombe e boma ma Nairobi e kinde ng'anyo. Omedo ni omanyo ratiro ne wuode kendo odwaro duoko gimomiyo obila ne temo nego wuode. Hata hao wako na watoto, na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu. Ni mtu ameasi kabla afike hapo, amefanya mambo mingi ndio afike hapo, na amesomesa, anatumia mambo mingi, amepitia kwingi. Na kama hii si vile tunafanya kazi ya kanjo, wengine umekimbia, umegongo mahali, umekaa wiki mbili kwa nyumba ukimtafutia tu. Kaunti ma Homa Bay onyiso ich wang' margi ewi medruok mar nek ma obila timo ne jopiny kokalo oboke mag Gladys Wanga oro ne ute mag fwambo.
Owacho ni kata pok otiek wach mar Albert Ojwang mane onegi e tesend obila, rawera machielo manyige Calvin Omondi Onditi mawuok Mbita wachore nonegi e tesend obila ma Kipasi ka chenro mag bero dhi nyime ka thieth maduong' ma Homa Bay. Omedo ni nyoro e boma ma Nairobi, rawera machielo moyangi kaka Philip Okech nochiel gi magina machielo bende obila nogo bunde e lela. Gabriel Muita Chacha bende sani yudo thieth e ka thieth ma Homa Bay gi hinyruok maricho tok obila goye yo chula Ringiti. Wanga wacho ni kido ma obila nyisogo nyaka rum kendo kwayo bad migao mar obila ni mondo ting' musalapgi kendo neno obila moka timo time makamagi okawnegi chike mowinjore. Omedo jiwo sirikand Broadbase mondo ne ni ochung' e singo margi kendo giked ne nek ma bende osebedo ka timore e kinde ka kinde. Wamedo kelo weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Wadwa kawo yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo. An gi ote ma mos mathoth ne josakwa Karabuor kuom tho mar jadolo Gilbert Deya, mano Bishop Isaac Wuod Aluoch kani Nyaguda Sakwa. Kaeto Nyarosiri kawuok Migori wacho na neno maler walemne uru piny Kenya, gik matimore gi nyiso ni piny orumo. An Melda Makos kawuok Obwae Ogandi, kaeto kiwachonwa gimoro amora. Ramogi TV made no bao moja mar Game Got Regea, Ramogi ler kendo migago chopo nweyo makare. Lawi Wuod Adore mar Rinya tiyo neno TV yo makare. Kaeto Esther wacho no neno waka en Kisumu, en Kenya omako mana dhoge ni makata gima ochiem go onge. Machielo bende wacho ni Milton migago biro nwa e yo maler aduwa kendo nyong'a aduwa ka ntiere magina Kabuoch. An gi Bondo Nyagilo gi Ojero to family mar Ojwang to ber koyudo ratichgi kendo kuramor gi okang' malagat okawno. Otis Andango Governor Magina. Nyakaramogi waduogo bang' thuolo machuok kawa e yweyo mokwongo. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dong? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya dong? Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ayuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar. Ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji.
kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka injo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tuoche nitiere mathagowa, gibedo gi tuoche mag blight, fungal diseases, kute bende nitiere mabiro e tendgi kar kae. Machiegni kendo, kaunti ma Homa Bay pod ni kod pek e yudo remo moromo ma ginyalo tiyo godo e konyo jotuo man kod dwaro makende mar remo e ute thieth mag piny owacho mayudore e kaunti no. Migawo mar thieth e kaunti no wacho ni thoth ute thieth ma kono ni kod pek e konyo jotuo nikech nok mar remo, kaluwore ni jopiny bende ok ohero madhi e chenro mag golo remo mar konyo jotuo. Kuom higa achiel, kaunti no owinjore bed ni tiyo gi remo maromo pints 11,400 e ute mag thieth mopogore opogore. Kata kamano, remo maromo pints madirom 7,000 kende ema yudore mar konyo jotuo. Apisa mochung' ne chenro mar pimo tuoche e laboratory James Okute mane loso Ugis e kinde chenro mar golo remo ne oko ni dwaro nitie mondo mi jopiny owuog oko mar konyogi yudo remo ma ginyalo konyo godo jotuo. Higa onego bed ni watiyo gi remo pint 11,400 to ng'enyne to ok wachop kiwango no kaluwore gi challenges ma wayudo jiwo ji mondo gol remo, kendo ineno ka pod jothurwa ng'enygi pok ong'eyo gimomiyo kata ber mar golo remo mondo wakony go jotuo e hospitende wa e kaunti wa mar Homa Bay. Koro pod wan gi nok mar remo kendo dwagomb ni mondo ji ochiwre mondo gol remo mondo wakony go jotuo e hospitende wa. Watemo ga matek ni jotuo kobire e ward sana sana e ward ma wantiere ma watiye ma jo county ma Homa Bay omiyo wani wakonyo gi e yore mopogore opogore gi dakteche wa, gi nurses wa, gi lab personnel wa, gi clinicians mawa. Watemo matek ni watimo ne jotuo bende test ma inyal dwar, pim moro amora minyal dwar e yo ma ok gichulo pesa moro amora. An achiel kuom jok mosebedo ka golo remo makonyo jotuo. Gimomiyo agolo remo en ni wayudo ni remo konyo jotuo. Nitiere jotuo man gi dwaro ma iyudo ka seche moko gi bleed, to gima nyalo konyo, gima nyalo rescue gi en mana ni komede remo. Riwruok moro mochung' ne arita mag jok mamine kod nyithindo koro nigi luoro kaluwore gi medruok mar jok mamine mapek malalo ngimagi ka pod gi pek e kinde nyuol kata bang' nyuol e kaunti ma Kwale. Jata tije riwruogno mar Fanikisha Christine Mvuria owacho ni nonro mosetim gi migawo mar thieth nyiso ni joma mine mapek malo 20 nowito ngimagi e chak mar higani e kaunti ma Kwale. Bende nokwayo jok mamine mondo ket maino e limo klinik kinde ka kinde diboro kapok gi konyore mar neno ni gibedo gi ngima makare. Uzazi, tunasema uzazi hauna experience. Usijione umezaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata wa nne ukasema huyu mwingine ambaye nambeba nitakuwa sina wasiwasi kwa sababu tayari nina uzoefu. Masuala ya uzazi hayana uzoefu. Kila mimba inaweza kuwa na changamoto zake. Kwa hivyo ni muhimu sana tuweze kuzingatia masuala ya kutembelea vituo vya afya kuweza kupata huduma zinazotakikana.
tunafaa kama wamama wajawazito kuenda hospitali ama kliniki mara 8. Ukuwe na contact na mhudumu wa afya mara 8. Hii ni changamoto ambayo inakumba jamii yetu, ya kwamba si kawaida ya kwamba mama akiwa mjamzito aweze kupoteza maisha akiwa anajifungua, au mtoto azaliwe akiwa hana uhai. Ni vyema mama akibeba ujauzito wake aweze kulelea vizuri na aweze kujifungua akiwa katika hali nzuri, ili jamii iweze kusherehekea mama amekuwa mzima na mtoto akiwa mzima. Komiti mar od bura mochung' weche mag somo koro chiwo thuolo mar dwe achiel mbalariany ma Kirinyaga mondo ne ni jopuonjre manosidhi osimbe digri e kit somo mar HRM opuodhi kod board mar jolony. Ma biro tok jaod bura fwenyo ni mbalariany osebedo ka chiwo kit somo no chakre higa mar 2017 kata obedo ni ne ok opuodhe kod board mochung' ne tije e bwo kit somo makamano. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Kuom higni ma adek sani, jopuonjre 9 manosome mbalariany ma Kirinyaga osebedo ka dang' ni kod obok mag somo tok sidhnegi osimbo mar digri e kit somo mar BSc in Health Records Information Management. Jopuonjregi kata bed ni nosomo kuom thuolo madwarore motieko, ok nyal ndik gi tich kaluwore ni pok opuodhgi kod board mochung' ne puodho jotich e bwo kit somo makamano. Wera ni mbalariany ma Kirinyaga ok oyiene chiwo kit somo makamano. After their graduation, as you have correctly observed, and I'm very happy with the observations you made, the students got concerned because they started looking for something to do. But wherever they went, they were told, where is the practicing license? We used to communicate with the school about the relevant professional body that is supposed to register us with so as we get a practicing license. Even we wanted to know even before we graduated, so we used to inquire the school, but we never got a clear response about the matter. When we went out to look for AMBRO from the school, the answer that I got, and that made me lose hope, they were talking about the cost, the name. They said the name is totally different from what is supposed to be offered, and that is Bachelor of Science in Health Information Management and Informatics. They said they told us that it should be Bachelor of Science in Health Records and Information Management. So we were totally around. We don't know where to go. Kane gichopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo, ten mbalariany ma Kirinyaga olero ni ne gitimo duto manyalore motelo ne chako chiwo kit somo makamano. When JKUAT was developing this program, it had worked with then Association of Medical Records Officers of Kenya, AMRO. So by the time we were getting it had already been looked through between that body, AMRO then, and the commission. We went ahead to offer the program in 2018, as much as we started the journey with the commission in 2017. Ten mbalariany no lero ni gwenyruok nobedo e tok ting' mar puodho kit somo no duok ne board machielo manochako tich e higa mar 2022. Why has it taken you this long that you are giving us a very long chronology of why you have not been able to? That's one question. 2, these students have lost time, money, and opportunities. As a student of economics of education, we have what we call opportunities forgone. Who shall pay them for not being indexed, for not being allowed to practice because of negligence of the university? Yes. There's this animal called HRM that came after they graduated that is refusing to license them. What are the issues they have closed before you? They've not given us any issues. They just said they want to visit the university at 112,000 shillings. Number 2, then we send them a list of our resources. That's all. They've not said anything else. Mbalariany no osingo mana ne jopuonjrego puodhi mapiyo kaka nyalore. Komachielo, ten mbalariany mamoi manyien olero ne jood bura ni chenro mar duoko tat somo ne wang'e dhi kare kendo gisechako chulo gope mag riwruoge mag jotich. That the university is now on course in terms of delivery of its programs. We are on course. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Ote mag lito gi kuyo imedo chiw goganda kaluwore gi tho ma jadolo Archbishop Gilbert Deya mar kanisa mar Gilbert Deya Ministries manyotimore odhiambo manyoro. Jadolo Deya mar kanisa mage ni e piny Ingereza ne humbe olandore higa mar 2000 bang' kane odonjne gi ketho mar ohand nyithindo kokalo kuom kanise, kama bende nowacho ni nolemo ne mine maonge nyithindo mondo oyud nyithindo mag hono. Lydia Okeo nigi ler mathoth. Manyoro mar tich ariyo, jadolo Gilbert Deya mar kanisa mar Gilbert Deya Ministries nyowito ngimane masira mar apaya manoriwo nyamburko adek manotimore namba Kapiyo e apaya maya Kisumu kadhi Bondo. Jadolo Deya humbe nolandore kaluwore gi kit lamo manolamo ne mine ma onge nyithindo mane wachore ni ne olamo negi magiyud nyithindo mahono. E higa mar 2000, sirikal ma pachoka kod sirikand piny Ingereza nochako timo nonro matut ewi honni mag nyithindo mane itimo gi jadolo Deya. Nonro no bang'e ne oduogo yango ni jadolo no ne donjore e ohand nyithindo mane iduogo iloko ni gin nyithindo mahono. E higa mar 2004, domo malo ma piny Ingereza nogolo ng'eto e bura moro manoyango ni nyathi moro manolieki ni noyude yor hono ne okwal kendo min mare manomiyego nomi chik mondo mi owuondre ni mano nyathine manoyudo e yor hono. Min ode Mary Deya, ma bende ong'ere kaka Ida, ne omaki e boma ma Nairobi kendo nong'adne bura ewi kuo mar nyathi ka oyawo osiptal moro. Nonro matut manotim mar nyinyo mag del kata DNA ne oduogo yango ni nyithindogo mane yudo e Gilbert Deya Ministries ne ok mag minego, ka bende achiel kuom jokanyo e kanisano ne oduogo yango ni honni mag nyithindogo ne ok adiera. E higa mar 2013 ne ochako donjne gi ketho mar timo anjao, kata kamano ne oduogo we thuolo higa mar 2014 bang' burano nowit kucha. Bura mar kuo mar nyithindo kata kamano ne odhi mbele, gino manomiyo piny Ingereza ne oriembe pinyno kendo duoge pachoka e higa 2017 kama ne buchego nodhi mbele. Dwe mar abich higa mar 2023 Deya ne ochung' kende ma otimo neno owuon e doho kaluwore gi buchego. Ka dwe mar auchiel 2023 ne owit buchego oko kendo ne owe thuolo kaluwore ne onge neno moromo mar buchego. I'm acquitted on this kind of burden, a yoke on my shoulder which has been putting me into a dilemma, not working, not making also the headway. It has been so sad that I've been labeled as a child stealer. Some people say I'm a child trafficker. Bang' mano, ne onyiso dwaro mare mar dok e piny Ingereza, kanyo ma kanisni ne duto nitiere, dwaro mane ogore Luanda. Lydia Okeo, Ramogi TV. Jolony weche mag riwruoge mag saga koni en midhiero ni atamalo maduong' mag rowere pok oneno ber mar donjo e riwruoge mag saga, gino magikoni kidek thiro chenro mag dongruok e kind rowere e kinde mabiro. Kane giloso Mombasa e romo manokelo kanyakla jokanyo e riwruoge mag saga mag Harambee Sacco, jata tije riwruogno Laktar George Oshiri nokoni achiel kuom okenge ma sani gikawo en lombo rowere bedo jokanyo e otayo chenro mekgi e lony mar mbui. Maduong' ma gidwa ni mondo rowere oketie maino en bedo gi chenro makare kapok gikawo hola mondo mi kik gibed kod pek mar chulo gope ma giholo e riwruoge ma kamago. Kata in mana jua kali mar boda boda donje nyoluoro ok ochuno ni nyaka idonj manie Harambee, to kamoro amora ma intie an gadieri nitie nyoluoro kata giluongo ni sako gi dho ngere. Donji iken faida miyudo kata koriero dhi chamo ngima e gima iyudo e wi keno, to ken kata ikano mana siling 100 kata ikano mana 1,000 to kikano ikungo tiholo nyalo konyi nikech ing'e kama pesa owuok kendo ing'e kama itere pesa, to miyudo e yo mok ber ng'enygi ok rum maber, chalo gweno matoyo tong' mane ok otoko. Koro miyo ni nyaka waher kungo gi hola, mano ema nyalo dongowa sani. Pesa madonjo e yo mayot to onge, nyaka itine pesa maluchi chwer. To kwa hii akiba ndio unaweza kupata dividends. Hiyo dividends ndio vyema wanaweza kusherehekea nayo. Otherwise we also want them to know the importance of saving and to save also for the future, because they will not be Gen Zs forever. Even us, at one time, we were very young and we were Gen Zs, but we had to see the importance of being in a cooperative to be able to save even for the generations to come. Jodak e gwenge mag Witembe kaunti ma Migori ywago medruok mag rochruok mag arita kwe e gwenge mag Angata, Barakoi kod Witembe.
Mairien kaluwore kod ywaruok mikelo kod lowo ma bende gidwaro mondo piny owacho ong'i kaka tieko. Chiendo machano hik mar rawera ma jarem bodaboda majigni 19 dhi nyime gwego mag Taranganya e sub-kaunti ma Kuria West e kaunti ma Migori. Rawera ni moe kaka Brian Mwita mane owito ngimane e gwego mag Ang'ata Baragoi en achiel kuom jogo mosewito ngimagi ka iteno kod yurok ma osebedo tong'no mar kaunti ma Migori ka achiel kod mano ma Narok to ahinya e gwego mag Ang'ata Baragoi e kaunti ma Narok ka achiel kod Gwitembe e kaunti ma Migori. Wakafuatilia tule mtoto wangu kweli, wamemchoma mishale, bado hawaamini kama mtoto wangu amekufa. Brian tulikuwa na yeye, tulikuwa tumeongea na yeye asubuhi, akasema nitaondoka alafu nitarudi. Na kurudi kwake ni simu nilipigiwa kwamba Brian amekufa na ameuliwa pale Ang'ata Baragoi. Min mosenindo Susan Boko ni wude ni Makayo ne ochuo koda sere mo wito ngimane chienge soma juma mokalo e kindeno mane oriko tingo jowuoth kendo tero e gwego mag Ang'ata Baragoi e kaunti ma Narok. Omba tu haki serikali, mwanisaidie jamani, mimi sina hata la kusema, sina mbele, sina hata nyuma. Mimi ninaona tu watu wamemaliza mtoto wangu. Wacha tu serikali ingilie kati penye imefikia. Enek mabendo smedo kelo ywak kod luoro kuom oganda ma odak e tong' kaunti za ariyogi ka familia mar rawera bende koro dwaro mondo koro tim nonro kendo koro kaw okang' ne jogo eko mane onego rawerani. Wito wetu kama familia tungeomba tupate haki, mtoto wetu amechinjwa kama mnyama na si mwizi. Jodak gwego mag Gwitembe ne ywaruok ma osebedo e kind ogendni ariyo modak e tong' kaunti ariyogi, ywaruok ma ikelo kod lowo osekelo lal mathoth ma oting'o tho ka achiel kod kethruok mag mwandu. Happened is that because of those frequent and because of attacks that are so unique that you wait for one person and you attack, then what has happened is that people fear to cross over, and that of course affects their businesses. If you look at our towns along there, that they are not doing so well. Emsen manti mar West Caleb Wambura wani ywaruok ma osebedo tong' Ang'ata Baragoi ka achiel kod Gwitembe osethiro chendogo mag ohala kono moko kabedi koro kwayo piny owacho mondo koro tim mapiyo piyo matieko ywaruogni. Kuwa na shida kubwa sana ambayo inaathiri uchumi na usalama kwa jumla. Kwa kweli hapo mbeleni kumekuwa na biashara ikifanywa kati ya watu wa Ang'ata na watu wa Gwitembe na Ntimaru kwa jumla, lakini baada ya vita hivi vya kung'ang'ania ardhi ya Area C, mambo mengi yametokea ambayo yametukwamisha kiusalama, kiuchumi. Wambura wani ber ka ing'iyo makare ma inyalo tigo ywaruok malo mondo ogeni ariyogi koro dak kod kwe. Kumekuwa na shida miaka mingi, miaka mitatu, na hakuna suluhu imepatikana kuhusu hili tatizo la hapa Gwitembe. Rais alisema kwamba swala hilo litasuluhishwa kwa njia ya win-win situation, na watu wengi walikubaliana na hata mimi nilikubaliana. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisilu Mutua wacho ni piny owacho dhi nyime kod tieko ywaruok ma osebedo tong' kaunti ariyogi ma bende kelo kod wechego mag lowo kaachiel kod kuo mar jamni. We have spoken to the issues of illegal firearms. We have also spoken to the issues of dealing with cattle theft. I think government has been magnanimous. We have a camp there, and stock theft camp. But we have already agreed with my colleague, the County Commissioner Narok, that we meet because we also realize that there is a lot of disharmony among us, the agencies. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok makedo ne ratiro mag oganda Human Rights Agenda ogolo lipode ariyo makete lela kaka mon liete osebedo kakale matek e yudo mwandu mag chuogi mosenindo.
Lipodno yango ni atamalo 90 mag dhowedhe matindo mayudore Kwale pok ogo chapa ayange oboke mar piny owacho mondo migi obok manyiso ni gin kod wegi. E lipot machielo bendo yango kaka mine yudo midhiero e kedo ne mwandu gi ahinya to machalo kaka lope, ka midhiero maduong' to bedo kido kod timbe mag oganda. Japo sisi kama nchi tumeendelea na tupo mbali, social exclusion imemanifest in two ways, kwamba wamama bado wako pale pale, wako katika sehemu ambao wanaishi katika hali ya unyanyapaa, bado wako kule nyuma, ambapo kuna haja kwamba tuweze kuwasukuma wamama pia wao waweze kuishi maisha kama binadamu wengine, waweze kumiliki ardhi kama binadamu wengine. Ya pili ni kwamba pia the fisher folk community ama wavuvi pia ni watu muhimu katika jamii, lakini unapata kuona kwamba pia wao wanaishi katika hali ya unyanyapaa ama wametengwa kwa ajili kwamba hawana sauti. Kuna kazi kubwa ya kufanya, na tunaona ni kama hivyo vifaa vilivyoletwa ni kama tumevizamisha ndani ya maji. Nitatoa mfano wa Mwakamba juzi tu tarehe 3. Hao watu walikuwa wanafukuzwa Mwakamba BMU, na tumefadhiliwa na county government boti 9 za uvuvi. Lakini je, tutazifanyia nini ama tutaweka wapi mzigo? Boti 9, kila boti lete tani moja, hizo ni tani 9, tutaziweka wapi? Kina mama kwa miaka mingi tumewacha nyuma, hatujui haki zetu, hatujui tufuatilie vipi. Lakini kufikia sasa kila mama naona ameelimika, anaweza kufuatilia, ajue atapata vipi shamba lake ama ardhi yake ama wapi atapata hati miliki. Jodak e gwenge mopogore opogore ka chung'ol bura ma Butula e kaunti ma Busia medo yudo lal e puothegi kaluwore gi bimbe makoro ketho chamgi ahinya to mago mag oduma makoro kindegi mag keyo chiegni. Jodak mamoko mag gwengego koro chuno mondo mi otim pith mag cham mamoko mok nyal kethi gi bimbe kaluwore gi luoro margi mar yudo lal koa kuom le mabende kochgo. Kinda margi matieko kethruok mag cham ka gitiyo gi guogi bende osegore e Luanda ka kwan mar bimbe osebedo ka medore mokalo, ka koro gidwaro ni sirikal kokalo kuom duol mochung' ne le mag bunge KWS mondo mi odonjre wachno mapiyo mondo konyie tieko midhiero mikelo gi bimbe. Eka moja wanapata zaidi ya gunia 15, na hata saizi kwa sasa upanzi wa sasa wawezi pata hata gunia moja kwa sababu niani zimeshaharibu sana. Nilikuwa nimepanda mahindi nusu eka na mtama, lakini mahindi imeenda yote. Imekuliwa yote, hakuna mahindi. Kama singekuwa nimepanda mahindi na mtama, hiyo shamba ingekuwa imebaki bora. Hii vitu imekuwa sumbufu na imekuwa tena kuonjwa suku kwetu kama wakulima. Inatupea mihangaiko. Tunalima inaturudisha nyuma. Tukisha kula ni mahindi yetu ikimalize, sinaingia hata kwa napier grass, sinakula paka hata zinakula mafokado zetu. Ile usaidizi tunataka tu ni vile wanaweza ondoa hii mangi hapa. Ute mag thieth ma ok chiw thieth kod rit makare ni jotuo nyalo chako bedo kod midhiero poni od bura okalo paro mar chik mochwal kod migawo mar thieth. Paro ni biro miyo ute thieth chulo fwai nyaka maromo milion 50. Paro ni oseikore kendo omi jopiny mondo mi chak chwalo pachi, mak mana ni bura mane jokanyo mag migawo mar thieth obedo godo kawuono. Jatend migawo mar thieth Aden Duale koni nitie ji mosechako kwedo parono, kata bed ni en paro mar rito ratiro mag jotuo e kinde maginie ute mag thieth. Judith Omondi gi ler mathoth. En paro mar chik ma igeno ni dhi dino fuok manitie rito ratiro mag jotuo e kinde maginie ute thieth ma opogore opogore e pacho ka. Paro ni ma idendo kaka Quality Healthcare and Patient Safety Bill 2025 biro e kinde ma jotuo osebedo ka ibuogo ngimagi, kama chiegni nyicha oneno e kaunti ma Kisii, kama lekore ni jachiw thieth moro ne otudore kod anyuola mag jatuo e chuo yath magalagala. Kawuono jodito mag migawo mar thieth ka otelnegi kod jatend migawo mar thieth Aden Duale e oromo e boma ma Nairobi mar kolo i paro mar chik ma otelo ne chwalo ne jopiny mondo mi ochiw pachgi. Respects the devolved system of governance. It has specific places for the role of the county governments and in consistence also with the national standards, which is the national government role. So we work hand in hand in the bill to make sure that our counties' quality assurance mechanisms are seamlessly put in the structures.
E paro mar chikni, ute thieth duto kama oriwo mag piny owacho, mag ji giwegi, kod mag lamo nyaka chiw thieth rang'iny ma opwodhi, nyaka ler bedie malo, ka bende yamo maber kod ler mar stima nyaka bedie kinde duto. Poni od thieth odhi ataro mar chikegi, kendo jatuo ngimane olal kata okethore nikech rem mar rito chikegi, fwai mar $50,000 kata higni 10 e jela biro bedo kum. Ka nyaka sani, nitie ji ma osechako kwedo paroni, mak mana ni jatend migawo mar thieth Aden Duale osingo mar kedone nyaka giko. This bill should have been passed at the same time when the Digital Act, Health Act, and when the Social Health Authority and the Social Health Insurance Fund Act were to be passed. But I was told there were forces, and those forces are still around. But I want to assure you that we are ready to meet those forces. Chakre tarik 23 dweni, jopiny chako chiwo pachgi ewi paroni mar chik, kaka luo to tarik 25 obiro timore counties mathoth. Judith Omondi, Ramogi TV. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono, jafwambo marwa Millicent Adhiambo oling'o gweng' ma Tingna mantiere Migori County. Ere nonro mar chakruok mar nyingno, wawinjane. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod ni mane kaunti ma Migori, kuma owuok e gweng' mong'ere kaka Kopanga Boda, ofuyo ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Tingna. Nyakwaramogi, ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Tingna, ang'o mabiro e pachi? Wawinja nena ni jodak maluora ni Matingna to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar nying gweng'ni Matingna. Gimomiyo gweng'no chak ni Tingna en kamoro moting'ore gi malo, oten got moting'ore gi malo, koro oting'ore chakre ei Kakrauka nyaka i Kanyamkago. Mane omiyo nochake ni Tingna, ka nawinjo kamano. Ne wadonge pith, en pith kabisa. In fact, ne en got makata kama ng'ato nyalo donjo go kidhi nyaka Tingna Primary School ne onge. Koro e olono ne jodongo kaachiel kod jo area no noneno ni ber mondo mi ochake e skul. Omiyo godno nobete manochak kamoro ni Tingna Primary School. Gimomiyo aparo gi pach nya bedo Tingna nikech kito ting'ore malo mang'eny omiyo luong ni Tingna. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo gima dine mi chak gweng'ni ni Tingna, we koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach kowuok kuom jodongo mane nitie gino madine mi chak alwora ni Tingna. Gweng'ni gimomiyo iluonge ni Tingna en got maduong'ni. Godni en got modhi malo ma kiidhe to yombo gode mang'eny, odwoko piny. Koro nobedo malo ma ka ging'iye to gineno ni en kama oting'ore maonge gi kama oyombe. Koro miyo noluonge ni Tingna. Koro en got ma bende jodongo ne tiyogo ka gimenjogo kama Maasai ne mayo gi dhok. E got moro notacho. Koro kanyo kane gichung' kanyo to gineno Maasai ka gin mabor. Koro miyo ok gibi gikaw ne gi dhok, aeto nitie holo mane gikete dhok me kind Rangenya to gi Tingna. Koro gotno en got modhi malo, odongo kabisa, kendo ka in e wiye kuro tineno mabor nyaka kamoro Nasego e Homa Bay County. Koro nyingno nowuok kuom kama oting'ore man malo mamiyo kichung'e tineno mabor, emomiyo noluonge ni Tingna. Bang' winjo nonro mar gweng' ma Tingna, Nyakwaramogi, humb gweng'ni ma Tingna landore kod weche kata timbe mage. Wan kaka joting'na, wan humbwa landore ni wan jok mohero oganda mokwongo, nikech waserwako ji moa pinje mopogore opogore mobiro modak e dierwa. Mar ariyo, wan jok mohero maendeleo, wahero pur kendo wahero tich matek mar lwedo. Omiyo giwa waloso kiwan. Gima miyo Tingna ng'e gwenge moko, achiel kuom gin skul. Keche kanyo skul kanochaki to godni ing'eye nikech kata mine ne dhi kuro dhi omo yien to giduogo wacho to yien wakawo mana Tingna, waomo mana yien ni Tingna muneno modhi malo cha. Gima walandore ga ahinya en maendeleo sana sana mar pur, maendeleo mar pur. Mane gima walandore ga ahinya. Wapuro tiang', wapuro oduma, wapuro njugu, rabolo, mago gik mwapuro te. Tingna area ka gima miyo Tingna bedo gi nying kabisa en pur.
pur ma wapuro e tingna ka wapuro rabolo, wapuro mang'eny, alode mine puro, yani waloso yore mang'eny mag loso pesa e tingna ka. Then riwruok mang'eny bende mine ni godo. We koro wawinja nena ni gweng'ni matingna osenyuolo ne jodak malworani dongruoge mage. Dongruoge mosebiro e tingna kaendi wasebedo gi skul. Skul no endo en dongruok nikech chon ni skul ne onge. Wasebedo gi center matin ma be pod gerore kadhi mbele, ma bende nitie gik mosemone gerore malong'o. Dongruok mwanyalo wacho nyaka sani nochake as a primary, to sani wan gi secondary school madhi mbele kanyo moting'o nyithindo mang'eny kabisa. Wan gi secondary school moger permanent houses. Dongruok mane iting'na ka mokwongo kaka en pur no miyo min pesa ok nyal pesa. Mano dongruok ma wan go mokwongo. Mar ariyo, wayudo ka dongruok osebede to mine nigi merry go round. E merry go round ka ging'iyo go gige gi udi mokel shida matindo tindo mar go dongruok e udi. Dongruok to onge. Gimi onge dongruok, waonge stima, waonge yo maber mabiro, jo kaunti ma Migori ok dewa. Sana wan kaka yusi maboda boda. Wa struggle kata mine ka nigi shida e ot, giluongi to mbi konya itere kata hospital. To okonyal dhi nikech waonge yo. Kaunti ma Migori kiawa kabisa. Sana specialist ting'na. Kata jopuonj dhi skul late nikech yot rach. To gin rem kata kwayo mage ma jodak malworani ni godo ma kokel e alworani to ting'na bro dongore machal kod gwenge mamoko. Gima thiro dongruok ma ting'na kabisa en ndara. Nikech kata sani endi ndara manyalo chopo e ting'na skul kanyo kidwa dhi malong'o onge. Kaeto en stima. Gik moko ariyo gi ka wanyalo yudo madonje kor gweng'wa kama ber, to wanyalo bet gi maendeleo. Wan gi chandruok e barabara. Mine manyuol iting'o gi lwedo pimna ka miyo dwa nyuol to onyuole koting'e nyithindo ma yowuoyi oting'e nyuol e lwetgi. Donge gima lich. E osiptal ma area mating'na ka osiptal onge. Ma ka ng'ato tuo titing'e nikech barabara bende onge. Iting'e distance almost 5 kilometers mondo gike barabara maduong' kitere thieth. Osiptal wan go mabor. Makwa nyalo yudo manyien ber nikech hospital ma wan go ka iluongo kamano mana Njego to kama jomoko dhi nyaka Migori. Koro ko hospital nyaka kelo kama chiegni to nyalo bedo maber nikech kuonde minyalo gero hospital to nitie. Ting'na rach to gavana bokuth ting'na. Security be poor. Odoro police post moro kete kata Rangenya kata ting'na police post. Nikech ka wadoro kony wadhi Migori. King'iyo stima kidhi Rangenya, stima mane aka kadhi ting'na noluoro kama. Koro king'iyo ka stima onge, completely onge. Koro kaber to stima no nyalo miyo area ni dongore kabisa. En wacho para gi stima en e gimo hinyo kama lije nikech kata history moko ni machon go stima pok oliele gweng'ni nyaka nene makwa nyalo yudo para to gi yo madhi chopo no school aeto koro kaber en to miwa stima miluongo ni last mile no eno nyalo konyowa kabisa nyaka nyithindo be koro nyalo somo maber kata gotieno. Mana kamano nyakwara mogi gi kanye mwachopo godo e giko matilo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Erokamano kuom bedo kodwa kendo ng'eyo nonro mar nying gweng' mating'na mayudore e sub county Masuna East. Oriti masani warom kendo juma manyien kuma bro duogoni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano ahinya nyakwara mogi kuom nonro mar ting'na mokelnwa kod Millicent Adhiambo. Wadhi e yweyo machielo ka waduogo wadhi e paw tuke. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Good
you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kaluwore kod lipod jokedo ne ratich oganda e kwan mar jok manye obila ohinyo e ng'anyo manyoro, Cynthia Onyango limo kar thieth ma Kenyatta marango chal makamano. Ka koro gi e kinde ni to wadhi ane mondo wawinj ane achiel kachiel gik ma jokedo ne ratiro ma oganda wacho. Good afternoon, ladies and gentlemen, members of the media. This is a press release from Kenyatta National Hospital on the status of the patient we received yesterday, the one major patient and the others that we received in this hospital for care following the demonstrations yesterday. So the Kenyatta National Hospital wishes to provide an update on the condition of a patient who was referred to the facility on the afternoon of Tuesday, the 17th, 2025, who sustained a gunshot wound during the protests in Nairobi's Central Business District. The male patient, who came in as an unknown person and who is believed to be a trader in the CBD, was brought in and received in Kenyatta National Hospital Accident and Emergency Center at 3:16 p.m. yesterday. He was a referral from a clinic within the CBD. Upon arrival at the Accident and Emergency Center, he was noted to be critically ill with a wound on the left side of his head, resulting in bleeding and evidence of severe injury. The emergency care team, led by our emergency care physician, Dr. Janet Sugut, swung into action, stabilized his condition, and placed him on life support. He was then sent for a CT scan of the brain, which confirmed the presence of a bullet. It confirmed that a bullet had struck the left side of his head, and yes, it confirmed that the bullet had struck the left side of his head. The patient was then prepared for surgery, for emergency surgery, to mitigate his condition. And at around 8:50 p.m., he was ready, and also our team was ready to start the operation. The patient was wheeled into theater, where a complex and delicate surgery was conducted by a multidisciplinary team under the leadership of our neurosurgeon, Dr. Sam Jiru. The procedure in theater lasted about 2 hours. During the procedure, an object believed to be a bullet was removed. The patient thereafter was transferred to the intensive care unit, where he is being cared for up to this moment. While his condition is critically ill, he is alive and is under close round-the-clock observation and care by our dedicated medical team. In total, ladies and gentlemen, we received 16 casualties in our accident and emergency center yesterday from the demonstrations. The injuries that were described ranged from
gunshot wounds to blunt trauma. Of the 16 patients, 7 patients were admitted to the wards for further management. 9 were treated and discharged. As of this morning, 6 had undergone surgery. 2 had undergone surgery, and 4 more were on the theatre list, waiting to go to theatre this morning. One other patient who remained unidentified as of this morning, having sustained a skull fracture reportedly from blunt trauma to the head. We commend the swift actions of the first responders and the public who ensured the timely referral of casualties to KNH. We also acknowledge the professionalism and dedication of our medical staff who continue to respond effectively under high-pressure emergencies. Kenyatta National Hospital is committed to providing the highest standard of emergency and trauma care. Further updates will be provided as appropriate with the due regard to the privacy and the dignity of the patients involved. I close by wishing all the patients who are injured, who are in our care, a quick recovery. Thank you very much. We invite questions. Jambo kutoka Citizen TV. Na awali kulikuwa na taarifa kwamba familia ilikuwa imehusika kwenda kumwona mtoto wao kwenye ICU, na pili kunazo picha ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ambazo zinaonyesha huyu mgonjwa akiwa kitandani. Kulikuwa na taarifa pia kwamba hali yake haikuwa nzuri sana. So tungependa kama tuambia vile mambo ilivyo na pia jina la huyu mgonjwa haswa, kwa sababu pia kulikuwa na taarifa kwamba jina lake ni Joshua, lakini baadaye tunaambiwa anatoka Mbezi. So ikiwa utatuweka sawa hapo. Asante sana kwa swali lako kuhusu huyu mwathiriwa ambaye yuko katika wadi yetu ya wagonjwa mahututi. Ukweli ni kwamba alifikishwa akiwa katika hali mahututi kama nilivyoguzia wakati nimesoma taarifa yangu. Ameshafanyiwa upasuaji na iko katika hali sasa hivi ambayo ni afadhali kuliko jinsi alipofika. Inawezekana kwamba kuna picha mtandaoni. Ni sera yetu kwamba wagonjwa wasipigwe picha na picha hizo kusambazwa mitandaoni bila idhini yao. Inawezekana kwamba watu wasiozingatia maadili hayo waweza kufanya hivyo kisiri na kusambaza hizo picha bila idhini ya hospitali. Kwa sasa hivi tuko katika harakati za kumtambua kwa majina yake. Jambo chanya ni kwamba baba yake yuko nasi asubuhi, tangu asubuhi. Amemtambulisha kwa jina fulani, lakini bado tunangojea udhibitisho, kwa sababu sera yetu ya hospitali ni kwamba lazima tuwe na uhakika kabla ya kuyataja majina yake. Kwa hivyo tunatumai kwamba kwa muda mchache ujao tutaweza kumtambua kwa majina yake kamili, lakini tunafurahi kwamba kuna watu wamejitokeza wakisema kwamba ni jamii yake. Asante. Labda vile mgonjwa wa mwanzo ambaye jana risasi kutoka kwenye kichwa chake, labda baada ya uchunguzi wa daktari tunasema labda kiwango cha hatari ambayo kwa sasa tunajua lakini kiwango cha hatari asante sana. Swali ambalo limejibu awali linamhusu huyo mgonjwa ambaye huenda ikawa ndiye alionekana katika mtandao na ndiye amefanyiwa upasuaji, na nimesema alifika akiwa katika hali mahututi, na baada ya upasuaji tumeona mabadiliko. Sisemi kwamba ameamka, lakini yuko katika hali ambayo inaridhisha kiasi fulani ukilinganisha na jinsi alipofikishwa hospitali. Asante. Tungependa kujua kama risasi inaweza kupunguza.
Ni kweli kwamba jeraha alilopata kutokana na kifaa hicho ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo, mfupa wa kichwa, alafu pia kukawa na jeraha katika ubongo wake kwa kiasi fulani. Ndio hivyo naweza kusema kwa sasa. Ni masaa 24 ya kwanza. Ni wakati muhimu sasa ambao tunakumbana nayo. Ni vigumu kusema kwa sasa jinsi mambo yatakavyotokea. Kwa hivyo tutahitaji muda ili tuweze kutathmini hali yake, na ndivyo nimesema kwamba kila siku tutaweza kuwaeleza jinsi anavyoendelea. At this point in time, we were uncertain. Usually when we remove any foreign bodies from bodies of injured persons, they are submitted for analysis. And that is what we will establish. I can only say that we suspect it is rubber, but we are not experts in that field. We are required to remove and submit them for analysis by the relevant bodies. Thank you very much. I'm Daniel from the Daily Nation. Previously, you have waived the use for patients of this nature. Are you possible to we don't call it waiving. We have a procedure in the hospital. We do have a fund for disaster cases, natural disasters, civil unrests like this one, and in most cases their bills are catered for. But we are not at that point yet where we are talking about bills. The most important thing is that the patient received timely care and is continuing to receive timely care and will receive care up to the point when we think he is fit to be discharged. Yes. My name is Vera Mara from KTN. You mentioned of patients coming in with gunshot wounds, and we've had you mention of two, one on the skull and the patient we are talking about here that was identified yesterday on camera. Perhaps the other gunshot wounds, were they specifically to the head, to the legs, on the back, and just what kind of gunshot wounds were they? I may not give you the actual types of injuries, but in total we got about 7 people that we think got injuries from projectiles. And as I mentioned, 4 of them were waiting to go to surgery, so they cannot determine what kind, whether it's live or not bullet. And this particular gentleman that I have talked about, I've said we suspect to be a rubber projectile. And I said, I didn't say, but we haven't lost any of them. And I think we've discharged, if I'm not wrong, 2 that also had other injuries. I may not give you a breakdown of the various body parts which were hit by those projectiles. Last question. I am Susanna Weber from NTV, and my question is the hospital doing anything special to ensure the security and privacy of the victims since all their cases are in public spotlight? Yes, we always in our normal operations we have elaborate security procedures. During moments like this, these procedures are heightened, and we are in collaboration with the National Police Service to ask the assistance to boost the security of not just those but all the patients in the hospital. And we did that immediately in the course of yesterday to ask for extra security for the safety of all patients in the hospital and staff, patients and staff. So, thank you guys. Thank you very much. Nyakaramogi, mano ne ler makende manichiwo ewi jogo manyoinyore ng'anyo manyoro achiel kachiel kowuok e telo mar kar thieth maduong' ma Kenyatta. Wabro miyi mathoth motudore gi mano weche manyien mabiro, kamane makelo e giko mar weche manyien mag migago
Wachak watim kama saa 10 eka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani. Kageso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV.